machalo nade ainya kwa ngiyo weche mag ndicho mwaneno ka jo Kenya indhie pinje maoko to hie akena wach ni gin jo Kenya emindhie pinje maoko kende kose Kenya ka bende wandhiyo joma wuok e pinje maoko mano pok awinjo akeni wan jo Kenya wane jo makosa kosango matimore Brian okapar ka jo Kenya men jo makosa nikech ano mana jo Kenya chalo joma bedo targeted nikech politically wan very vocal nikech chocho kata kichwanyo ja Kenya sani kata osiep na magorni kichwanye sani do boduoki marach nikech mokonge no kill onge konyo rito ratiro ne lakini koro ina no timbe nago koro ko wuok ka to dhi kata kuma chalo Uganda kata Tanzania koro ina no kata chike gi opogore mokwongo indo kata koro kumaki ngama chalo kabisa jimano maki apa ni dweche sani osebedo almost 1 year don't onge kat poko wuok nyaka sani lakini mano Kenya bigeni mano tek it's almost next to impossible mano timbre Kenya ka koro kata kwa travel pinje maoko gi we have to look at those alternatives ni dog ni gi chike gi gi sovereignty gi ka country koro timbe wagi watima ka kumo at least wanya gine ni wanya yude ratiro ka gimoro timore marach kikwater ge pinje maoko mano I'll advise you not to ana ng'eyo ni okanya dhi Uganda nikech timbe mano bende ka kwa dhi mbele nya dago mar mondo mi wawinja sigana machielo